en piny adiera gino ma jopiny dwaro. Penjo mipenjo en penjo maber ahinya. To en penjo matera gima nyalo luongo ni preparation notes. Gigo andike mimiyo jatelo mar piny nikech ng'eni obe en dhano ok onyal ng'eyo gik moko te matimre tunge te mag Kenya to ripo bed no ng'eyo. To ng'eni sama jatelo mar piny dhi machung' ewi mtoka maduong' molose wiecha nitiere bura mosebetie motime tok TV kata ka ji ok ong'eyo. Kamitime buche gi ema nitiere shida. To shida ni nyalo bet samoro in terms of interpretation mar gimiwacho. Samoro nyiso governor nyalo chung' to wacho ne jatelo mar piny ng'eyo ni as a county government we have this water project wan gi gima chalo kama ma wadwa ni mondo watim. To team milongo ni advanced team cha ema samoro nyalo penjre ni to koro ere political mileage mar jatelo mar piny kobiro ka. To ginyise ni project mar county ni wanyalo kete kibanda moro mondik ni opened by the president and all that man koro biro to yawo. Ting'eni kitime kamae to japiny samoro ok ong'eyo details mag gik matimore oko mar sama iloso weche mar limbe mar jatelo mar piny. Emomiyo japiny dwaro ni mondo tudre gi weche mag sirikal mar county. Gimilongo ni county integrated development planning, gimilongo ni annual development plan, gimilongo ni budget mar county. To emomiyo sani waneno ka ng'eny jopiny oseng'eyo ni kata ka jatelo mar piny osedhi to wadoge ure projects ka. Emomiyo sani waneno kata ka ji golo videos. To giwacho ni to ng'ama nobiro kani he was here last year in October 9th. To no project mo launch is the same project mano launch. Manyiso ni samoro piny kacha bende governors nigi problem. Nikech ka jatelo osebiro monyiso ji ni my project mitimo gi national government. To samoro ka kendo giketo budget mar projects go to nitiere tudruok manyalo kata mano kelo audit queries from the office of the controller of budget. Omiyo nitiere gap kanyo Joyce manyiso ni sama jatelo mar piny biro to jotelo mag counties bedware ni mondo obed gi a lot of strength mar mondo giwach gigo ma gisetimo. To rach ne en ni samoro be gionge gi thuolo. Gin giwacho wacha ni jatelo biro kae do ino ka koro semiwa nyaka sijui mawaziri jakom bende dhi EU kucha katoroyombo katokoyombo. En gima e sechegi to jopiny ok badh gi bende ok dewo ja siasa. To en nikech kaka waiko message ma watero ne japiny ok waket investment in political and civic education. Ma bende kata samigo rally cha to japiny onge gi thuolo mar ting'o bade. To penyi ni to water project mu launch ni donge mane wadhi gode CIDP public participation kata budget meeting mar bura mar budget mane wawacho ni mato marwa wadwa ni mondo olosi. To en nikech pok waketo investment miyo japiny teko mar mondo obed gi thuolo mar penjo machalo kamano. To in most of these counties bende Joyce en ni governors bende luor, MCS bende luor. Giluorago kata giluoro ng'a? Giluoro japiny kusalimi wacha mos moro mimoso godo jicha. Nikech sama koro rais kata jatelo mar piny osebiro to wacho ni ma en project mara mane makelo. Tin kendo governor idwa ni mondo dok kacha ichaki wach ni ma en project marwa ma watimo. Tudruok kata intergovernmental engagement mar national government projects mitime counties gi county government projects mitime counties ok osebeto malong'o. Omiyo governors oluor ni ka wasechako timo ka wadhi mbele gi timo projects ni